county governments ni make sure ni budgetary allocation mar 15%, which is the bare minimum, oyud kaka inyalo dhir mondo chop malo. To kendo nyaka gi perform their functions in their checks and balances mondo gi ensure no omenda mora manyalo lwar piny machop piny jopiny ochopo motiyo tich ma katiba marwa dwaro. Waneno komenda mang'eny chopo to ok gi change lives mar jok mantie counties mopogre opogre. Kendo nitiere counties government mose waste a lot of resources ka gi focus mana kaka mama nowacho, gi focus mana e CBD to wigi will gwenge mopogre opogre. Ji ok nyal access health care, ji ok nyal yudo dakteche, ji ok nyal yudo specialized treatment. Nyaka wati especially jok manie opposition, nyaka wati gi county governments as an opportunity mar loko ngima jowa seche mwarito ama kapod wang'iyo mpango magwa mag kisiasa, nikech county governments gin okel gi mondo kik ji feel ni kibedo left out of government. Sirikal man national government must meet its legal obligation